Sharon anyisi to jomani kaberiek. Singapore was an army post. It was not even a country. We are better off than Singapore 100 times. Nikech wan gi country manigi well-defined systems. Wan gi mineral potential. Sani ko ka jifuanyo ni kare Kenya ka nitiere mineral potential morom feed economy. It is already there in the report mane Chinese government ochiwo. The way it is done, ingeni what thrive on chaos. Wan gi sirkal ma thrive on chaos. Ineno gik ma jogi ringo ka dhi ndara. Hey, Mount Kenya. Hey, jo ODM. They are hiding deep economic benefits ma the underground. Pesa nitiere gik matimore Kenya ka minings madongo dongo kidhi West Pokot idhi yudo kambi maduong' mag Devki kiango pes go dhi ofuko jomoko to oko ka to gigonu koko mondo kik ong'i gima timore ka iluongo ni system ma thrive on chaos. Gikelo chaos mang'eny to underground gichiemo ma impossible, and mano ok nyal konyo piny mondo dhi mbele. Mondo mi wadhi Singapore sani, number one thing ma Kenya nigi wan gi well defined economic system, wan gi arable agricultural potential ma kwa turn round to ji gi chiemo mamoko bom okie kuma watere. Wan gi mineral potential ma kwa turn round to pesa ni kama onge kuma watere. Wan gi gik ma Singapore ongego. Singapore nofwenyo ni gin Singapore nofwenyo ni gin gima gin go is to build their human resource. Okay. And then giketo ji obedo mariek kasto gi develop on technology. Only one side of economy. One tech city wanyo kwamu kanyicha president wacho ni we are going to be Silicon City, wadhi bedo independent. Ang'o miyo kwadhi? Ano wuoyo to kia ni mondo mi develop a technological system city nyaka ibed gi power. Gimiluongo ni power. To power ma Kenya ka kikiwe ni waonge go. Wan gi serious wind power area mar Marsabit. Ma impossible. Mano kende ko bedo tap. So it is being tapped to the private companies. It's not tapped as a public power supply system. Kata mana gine hydroelectric system gik matimore Kenya ka mang'eny ok adawacho nikech sa ng'eny, but ka bende wanwang'iyo development wholesomely. Singapore waingo mabor, wanyalo kadho mwa konygi gi aid. Iwinjo? Mar ariyo, ODM sani kaka ne party, ODM to setho. Nikech jok mariembo ODM ok joma riek mong'eyo gima timore sani. Mondo mi party o thrive, ineno ka ne Jaramogi Oginga Odinga chako Ford. Ne en gi gima nodwa timo ne jo Kenya. Then kano se define gima nodwa timo no, koko yiero joma riek from every community, nikech this is a very polarized tribal country. Nyaka yier ng'ata ka ng'ata community mondo gino make a national agenda. Koko kao Gitobo Manyara kianga mondo gidrive god agenda no. Kuma ne wachako maber madiere go tang'eni Nyamori ne nitiere e sirkal ne en 2002 I think 2007 mane 2007 ne wan gi 12 points agenda e ODM gima ne ji dwa timo kwa donje sirkal. Mondo mi ODM o thrive sani ne gibedo piny to gi define an economic plan of what they want to do, robust, or gik mathindo thindo magikwano ka mag broad based kiangogi gima serious ka looking at everything that we've done, Vision 2030, Agenda 4, where are we? Where is the government failing? Wabedo ga serious blueprint. Blueprint ni kise biro gocho ni jo piny. Kae ma wantiere kaka piny sani, kae munengo wadhiye kaka Kenya, koki chako organize a political institution around it. Koki manyo leaders manyalo drive that agenda. Jok mane ODM okech sala gi okado wacho marach, jaduong' chato, jaduong' masani gi keto chairman mar ODM. Onengo bedi office. Ng'wech gine jakom mar ODM. Ng'wech ma gidwa tero godo wuodo ginga cha, gidhi olo jaduong' no. Oeno onengo beda ceremonial leader mobedi office to foresee things. Makoro iseyo nyaka Linda ground. Anyisi. Chiemon waduoge ka. Jaduong' gidhi olo jaduong' cha. Nikech age ne sani cannot allow that speed maringo kagi ka. Eno bedo ceremonial leader as they plan on how to build the political infrastructure to take power. Koro gimuse define mudwa timo as a political party ni emu manyo go coalition. Ero kama na Nyamori. Ok ni koro donje coalition midhi muonyu gi sirkandni nikech imiu some token, then you forget the mission and the passion ma ODM osebedo ka build over the years.
Paro mane madichual nyamura ahinya ang'e ni Nene nomulo weche motenore kod udi manyaka sani wang'e ni piny wacho osebedo ka gero seyo to be nang'e ni nitiere